tugo mano maber bang' yudo points 41 kendo kawo loch e tielo mar 15 mag tuke golf motisi ni KCB East Africa Golf Tour mane obagi alap Manyanza Golf Club. Tim mane oting'o jotugo Jiten Pabari, Amrish Patel, Ramesh Keria gi Prashant Takrar notieko e thuolo mokwongo bang' yudo points 115 ma kanyakla. Griffin Sowino, Joyce Osike, Tabitha Ojwang kaachiel kod Christine Riaro mane oloyo kanyo higa mokalo e alap Manyanza Golf ne otieko e thuolo mar ariyo bang' yudo points 111. Tukego mane oywayo jotugo maromo 130. Amrish Patel kamachielo nobedo jaloch e kind yawuowi gi points 39 ka jatugo Elizabeth Akinyi noloyo e kidieny mar Wakeni. Here, where we have won today eventually. Last year we were runners-up, we came to Karen, and it's just an amazing day that we are here today and we have won, and we'd like to represent Nyanza again to the finals in Nairobi, and we are looking forward to again bringing the final prize to Nyanza here and make our club a proud club for us.